Riwruoge ma ok mag piny owacho ma jiwo kwee alwora mar Nyanza okwayo oganda ma yuoro e ng'anyo mag Azimio mondo mi otim ng'anyo e yor kwee ma ok giketho mwandu. Kotelnegi kod Director mar Champions for Peace Eli Opondo. Gijiwo jopiny mondo mi oluw chik kata e kinde mag ng'anyo. Gijiwo jodak mar alwora ma Nyanza mondo mi kik keth tipo mar kwee ma osebetie kata e kinde yiero mokalo. To sama ji demonstrate, bende wakwayo jopiny ka demonstrate kik waketh gik moko madongo kaka Imperial Kisumu Hotel, nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu ka. Kendo wagoero kamano ne governor ma Kisumu mar really condemning wach manyotimre mar destroying property, ni mondo kik ka watimo demonstration to wa picket peacefully. Kaka ODM nigi support base maber, Baba nigi strong base maber Washingishu. Message mane manuaoro sama jo UDA beneno ni ofisgi owang' Kisumu kuonde ma Baba ni e stronghold. Wakwayo tolerance ni ji tema bet wabed kwa ng'eyo ni gik moko watimo mondo kik wa destroy property.